oneno ka Roho ma Nyasaye omulo dhod chunye, ogombo ni mondo koro warore, ni mano ok onego bede, ni chik mar warruok salvation no. An kaka Stanlas Otieno jadolo, mano kara koro Kristo kara no kono nego bed ni tho, kara ni bambe msalaba. Nikech mano koro faith mar Christianity is distorted. So it is only through salvation ma ng'ato dhigo e piny ruodh polo. It is only through salvation ma timbe ng'ato lokore mobed ng'ama kare. Koro ere kaka mato kara koro Christian Union mipuonjo ji e primary cha karo roma koro kanisni kik bedie. Nikech kuch ipuonje muma, ji somo muma pile, ji somo siari. Koro aro beda kamano kanisa kik bedie. Omiyo lamo, ber mar lamo en ng'ato yudo warruok, ng'ato ing'wono ni richoge, ng'ato warre, ng'ato ng'e Nyasaye, owuotho, maka chiemo Nyasaye oluonge, to ochamo piny ruodh polo ma nyaka chieng'. Omiyo gino nadwa ni mano nyaka tal, ma oganda Nyasaye ma jodolo, ng'euru ni mage gimomiyo kwa wago gigi. Ahinya wan kaka jo Pentecostal Voice of Kenya. To kaluwore gi wach Christmas, Sharon, anto koro sirikanda ni to pod ang' nalauma nikech sirikal nigi migeuni marango kaka dhano onego bed ni wuotho. Ne nitie ndalo michukicha. Ang'o ndalo michukicha to ne oket speedometer, oket speed ma mtoka nyalo ringogo, oket kombe gi nitiere nyaka msip makata ka gari oyudo accident, ng'ato kanya yudo minor injuries. And what's wrong? Ka gechi nyalo ket no ringe speed marom kama. Araka mane ma in godo, idwa dhi dalau. Kati leo machal nadi tichopo kingima. Ang'o bido mana dhi dalau kuom seche 6 tisechopo kaluo kucho. Koro ana adwaro ni sirikal gi NTSA girang gini maler. To moloyo bende kata uwacho jo kama. Polise mane dho ndara gi. Mutoka iyopong, mutoka overload. Polise gi wawa geche gi kalo. Mutoka ringe speed mamalo. Gimosra mosa gas ka cheyo ka to gidhi adhiya. Ang'o madang' mondo yud accident e korio ka. Omiyo pod sirikal wato wabolamo mondo accident kik bede. To Nyasaye be wacho ni ang' ilama tidonje richo mineni iwuon. Ng'ama riembo konego madh kong'o. To bokoni oketi chik ni iriemb bas ni ochop dala kendo duog Nairobi. Tiri ma driver achiel cha. Gigi te ok nyalo. Omiyo wacho ni sirikal orid mige chike magin godo kabisa. Mano to kara koro thoyegi ok bi bet, kata accident ok bi bete. Kata walam machalo nadi kok wanyal luwo chik to pod gigi bo matimore. Omiyo wan to walamo ucham Christmas maber, ji odhi rusa, onge rapar maduong' e ngima mar Jakristo malo nyuol mar Yesu Kristo. Mano e gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Keni ote mane mintiere godo Jemima kotenore koda chal mar piny Kenya, weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore ahinya masiche mag apaya e kindeni ema osebedo ka medore, to bende wang'e ni ji mathoth